Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. En kanyo sabiro mar odiochieng' ngeno kanyo ni intie makane kama moro ma intiere ka othulo ni makende mar wakini machiegni mar yudo weche manyien e yono ma adimba mana kokalo wang' jowi mari mar Kala TV. Inyalo yudo wakanyo bende mbui marwa mopogore opogore kaka mano mar Facebook Kala TV Live, mano mar YouTube Kala TV, mano mar Twitter kata X Kala TV, kachiel koda mano mar TikTok Kala TV. Weche gi kelo ni kodan Brenda Agenyo, kajaloko marwa en Bella Achieng' machiegni. Wachako koda weche go eko mag thieth kama bende jagoro mongirore e tend migawo mar thieth Mikai Mary Mudhoni koro to golo kwayo makende ne jochiw thieth e pacho kaeri mondo miyo ne oikore malich mokalo mano ne tuono ero mar Ebola porno ni tuono otucho e pacho ka. Kane oloso Mikai Mary Mudhoni bende koro to lero kaka piny owacho ma pacho kaeri osetimo ikruok duto manyalore mar neno ni gigeng'o ne landruok mar tuono e pacho ka. Bende koro to yango ni kata kamano gisechako timo ikruok kata ka obedo ni tuono to pok odonjo e pacho ka. Issue of quarantine has been very sensitive. It looks like it's a death sentence, you know, when you mention it. But these are just healing centers or observation centers. So we are very, very lucky because we have laboratories that are respectable and that can also deal with issues of viral Kode kaka achiel kuom yorego eko mag siasa e pacho ka. Leo Ebola si lazima ipate mtu ambaye ako na nyuki ama ako Kilifi, inaweza pata hata mimi. Ni kweli si kweli? Na ile jambo la muhimu ni wakati umepata Ebola ama ugonjwa wowote, ukue kuna zile hospitali ama facilities ambazo zinaweza kukusaidia. Whether ziko hapa Makueni, ziko Kitui, ziko Machakos, ugonjwa ukitokea ni inchi, ni jukumu la serikali kuwa imejiprepare na kuwa na facilities. Na ndio nasema kwa sababu Makueni county yetu as 184 kilometers of Mombasa Road, ambayo ni mtandao wa usafiri wa muhimu katika nchi yetu ya Kenya, ni lazima tukue na preparation. Esechono goto ganda jo pinya atoenye e kaunti no Malaikipia e boma no Nanyuku bende odiochieng' ma kawuono ochako wuoke oko kendo mar bago ng'anyo magikwedo godo paro mar piny owacho koro to ni godo mar keto kata gero kar keto tenge jogo eko mawuok e piny Amerika to ne kora do thicho oko mar migosi Rigathi Gachagua mabende no thichi oko ka jalupa jatend piny owacho ma pacho kaeri e higa mar 2024. Jong'ad buche adek mag dono mano Justice Frida Mugambi, Justice Eric Ogola kod Justice Anthony Murima odiochieng' no eko manyoro kane ng'ado burano koro to yango ni giyudo ni en adiera ni migosi Rigathi Gachagua ne othichi e yono maler kendo noluruok koda ka chikego ma pacho ka. Bende koro to giyango ni thicho mare ne otim kaluwore koda ka chikego eko ma pacho kaeri kaluwore ni od burano mamalo ne okungo kawo pach jopiny kane pok ochopo e ondamono mar thiche oko. Justice jong'ad buchego eko bende koro to yango ni chenro makamano notim kaluwore koda ka parties address us on this issue. We are therefore of the considered position that it is not properly before us to pronounce ourselves on the same, for that will be presumptuous and will amount to stepping beyond the pleadings and the submissions of the parties. Accordingly, we decline to make any findings on this point. The parties are at liberty to pursue the matter further. An order of mandamus was sought to compel the National Assembly and the Senate to promulgate a constitutionally compliant procedure for removal of the Deputy President by impeachment. We find this prayer to be merited. For clarity, the lack of such legislation per se does not, however, impugn the instant impeachment proceedings. Next, having found that the fair trial rights of His Excellency Gachagua were infringed when the Senate declined to allow the adjournment,
That is itself is a vindication of His Excellency Gachagua. We, however, hasten to add that donjone magiro no timore banka migosi Rigathi Gachagua yandene obedo matuo of the award. These are now the final orders. Arising from all that we have said, these are the orders that we make. 1, the prayer seeking to quash the resolution of the Senate to impeach His Excellency Gachagua is hereby declined. 2, a declaratory order is hereby issued that His Excellency Gachagua's fair trial rights were infringed when the Senate declined to allow an adjournment in the impeachment proceedings despite his absence. 3, a declaratory nyime kendo gidhironjo e donero mar ayuagra kata court of appeal mar noni bura makamano pod odhi nyime. Okenogo koro to wacho ni en adiera makende migosi Rigathi Gachagua ne oroch ratiche kendo nothiche ataro mar chike mapacho ka. Not watch the court preside over the funeral. The constitution has been buried today. Esechene goto Odiochieng makawuono jopiny e kaunti no ma Embu koro to wuok oko ka kwedo malich mokalo ng'eto mar dono eko mabende koro to nopodho ni migosi Rigathi Gachagua ne othichi oko ka oluore kod ka chike go eko mapacho ka. Ogana go eko ka otel ne kod ka joriemba piko makono koro to wuok oko kendo wacho ni ka en adiera ni no roch ratich migosi Rigathi Gachagua mano koro to nyiso ni od bura no eko mamalo ka chiel kod ka mano mar seneta ne ok oluore kod ka chike go eko mowinjore e pacho ka mar ne thicho oko migosi Rigathi Gachagua. Ogana go eko koro to dwaro mondo mi koro to bura no owiti oko. Kwa kauli moja tunasema namna hii ya kwamba ule uamuzi ambao ulitolewa na mahakama kuu jana ni uamuzi ambao ni wa kupotosha. Ni uamuzi ambao umechanganyikiwa. Wakenya wamesema wamechanganyikiwa kwa sababu on one side the high court